En otieno mar tarik 21 dwe mar abiriyo higa mar 2022 kodong' mana ndalo 18 kende to piny Kenya dhi e yiero maduong'. En adier nitiere weche mathoth matimore josiasa ka gi kacha wuotho ka gi seto ombulu kodong' ndalogo eko bende wantiere gi weche motenore kod dok piny mar nengo mar mogo kaachiel kod manifesto moyange kaunti ma Kisumu kod yalno mar dok laro kom gavana e tielo mar ariyo ngire Peter Nyang' magi to kod mamoko wantiere kod mathoth to magi e weche momiyo pek. An gi duka to were town ka wholesales poge dwoko bech mogo piny ok wang'e gimomiyo. Moko kuom dukni madongo ma pacho ka osefuong'o nengo mogo kaluwore gi chik mar piny owacho kama moko to yangore ni pod uso e nengo mamalo. I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate next week. William Ruto lero ni odhi yuoro e twak madayo dho jolar content Kenya ka jogo madhi tayo twagno bende koro oseyangi. From my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable. Migawo masomo George Magose odwaro mar jopuonj mondo medgi osara gi kwan atamalo 60. Machiegni nyaka Ramogi par nyalo tudri kodwa kitiyo koda namba wa manari ya deka utiel no kata bende nyalo yudo wakanyo e mbuiwa mag oganda mar mondo mi watwak yewi weche gi kachiel koda mamoko. Machiegni nyinga Simfroz Okinda. Nyinga Ochingi Manuel jaloko marwa en Winnie Adoyo. Yangore ni moko kuomo weg dukni matindo tindo mapacho ka poko chako uso mokuone inengo manyien manyo piny owacho lando bang' winjruok gi weg kembe marego mogo. Dukni madongo kende makoro chako uso moko fuku mogo mar kilariyo kuom shillings 100 kama koro moko kuom oganda pod chal mabiro rito matin kapok yot mar ng'wenyo kuon ochoponegi. Edwin Okoth miyo ler mathoth. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. En lendo mane okelo fungruok ne oganda mane owinjo kaka nengo mogo koro dhi chako lwar. E dukni madongo, weche ne beyo kendo oganda ne wuok karomgi mondo ginyiew mwanduno manyocha nyaka gibed kod ma ok tin ne siling 200 e kage yudo fuko mar kilo 2. Sani use nyaka matin ne siling 100 kata ka bed ni moko kuom dukni ne ok oyiene jonyiepo mondo kaw mokalo fukni 2. Joreg mokuon kod jogo ma use dukni madongo wacho ni gin gisetimo kaka piny owacho ne ochiko. Sisi tunawauzia kwa 90 shillings. That is immediately kuanzia leo. Hiyo directive ya president ilikuwa jana na leo immediately tumeeffect hiyo price change kutoka 250 to 90 shillings kwa suppliers. Suppliers na wao we have an agreement to supply kwa 100 to the final consumers. Yule Mkenya mwenye ako kwa ground atanunua kwa shilingi 100. Serikali ilikuja na ikasema ya kwamba lazima unga iuzwe isipite zaidi ya shilingi 100 kwa kila kilo 2. Tuliweza kuongea na suppliers wetu wale wanatuzia unga mapema, tukajadiliana nao vile tunaweza kufanya, na ndio hapo kwamba tumeweza kwenda kwa soko mapema na kusema ndio hii unga hizi ukienda kwa duka yetu yote utapata ya kwamba duka tunauza shilingi 99. Kata kamano, dukni matindo mayudore gwenge to pok omiyo jopiny fuong'ruok kendo mogo pod iuso nengo machon siling 190 nyaka siling 200 fuka achiel mar kilo 2 no. Jogo ma uso oduma mapok oregi kod mogo magiserego bende pok odwoko nengo piny kata ka giwacho ni koro lalo chomogi. An gi duka to were town ka wholesales poge dwoko bech mogo piny ok wang'e gimomiyo. To ni samo ni pod giwuondo wane gi uso stock machon to samo med bei to gimedo sano to kodwok bei piny to gidwa dwoko omiyo nyo kete to jopiny pod aneno kochayo order manyo president ogolo. Wach makoro ok mor oganda ma pod neno ni johala moko ok dwa mondo giyud fuong'ruok e nengo mar mogo mana jatend piny Uhuru Kenyatta olando chieng' tich adek. Owacho gi serikal
to pod ok otime gi jogo mauso. Awach ni traders magwa, jowa matimo ohala pok oduoke piny. Gibro koni ni ne gin gi stock manyaka gitiek uso eka gichak koro gi order no, ka gi order stock machielo eka koro gidhi mbele gi order ma president nochiwo. Taneno ni do duoke piny to weche mang'eny do bedo mayot. Nenore ni Kenya ka wan gi cartels, to cartels gi kata mogo ni neno ni gin tiere, nikech cartels gi gine makoro gitamore, nikech ka chutho ka kono se golo executive order, president is a president, no nengo gi lower the price. Johala mause magawa bende ne pok oduoko nengo kuon piny, kage wacho ni mogo pod nengo ne peg kendo kuon pod imedo mana ng'in matin. Kama fenye rais alitangaza bei ya ugali ya unga isuke, bado tunanunua ile bei ya kawaida ile ya 200. Kwa hivyo tungeomba serikali isaidie, kwa sababu wananchi wanalalamika, sababu inabidi ukate ugali kadogo sababu ugali iko bei kali. Kitambo tulikuwa tunauza bei ya shilingi, tunakata ugali ya shilingi 20, lakini kwa sasa tunakata ugali ya shilingi 30. Ne moko kuom oganda manowuok kani kod ilo ni dipo ka ginyiewo mokuon e nengo moyweyo, ne ochuno mondo gikaw chiemo mopogore. Kusema kweli, nilikuwa najapa dukani nipate unga ya 100, nikaambiwa nitafute duka langu lingine kama nitapata na hiyo 100. Sasa nilikuwa na 100, nikajua sasa vile sina njia nyingine, ni viazi tu sasa watoto wangu waenda wa survive nayo. Sababu siwezi na unga, imetulemea kabisa ukweli. Nina watoto 3 kwa nyumba. Mfuko mmoja haitoshi lunch. Tafadhali niwe mfuko mwili, hiyo ni 400. Sina mboga na mafuta ya mboga sina, nitafanya nini? Na ninaso. Sasa nikaafadhali shortcut ni hapa na majani ya turungi basi. Pogruok e nengo madukni matindo kod dukni madongo uso go mogo. Wachore ni okel kod bedo ni jodukni matindo go pok oyudo yo ma ibiro chulgigo ka giuso mogo e nengo mapiny, kama koro riwruoge ma ong'ere kaka Retail Trade Association of Kenya kata RETRAC wacho ni gisechako bandho joreg mogo omenda maromo Sh175 mar mogo mane gisewaro masani biro dwar mondo gichak use nengo molwar. Lendo mar lwar e nengo mar mogo koro pogo jopiny kama jogo manyalo chopo e dukni madongo kata supermarkets ni kod fuong'ruok, to jogo manyiepo e dukni matindo kata machama rega to pod biro rito matin ka pod pek mar ng'wenyo kuon odok negi piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni apisa mag duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC omako apisa moro mar bad migao machoko osuru mano KRA to kod machielo mar bad migao marango rang'iny mar mwandu manie pacho ka mano mar KEBS. Apisas gomaki e dho wath ma Mombasa ka Thomas Kiprotich Karubi e apisa mar KRA momaki bang' yangore ne otemo kawa soya ma Sh200,000 mondo mi ogong kontena moro mar mwandu mawuok e piny Scotland. EACC yango ni jagono ne ogo ripode ni wuon mwandu go ma wacho ni nyocha riko osechulo osuru duto madwarore, to kata kamano ochuno ni nyaka omed omenda mar asoya eka gony ne mwandu. EACC wacho ni achijno ne ogono katemo kawo chudo mokwongo mar asoya no. Apisa mar KEBS ma omaki en jago manyinge Daniel Kimonge ma itudo gi ketho mar temo ndiko report maber ewi jago mane temo kawo asoya no. Jatend migao mar somo Ngire George Magose odwaro ma jopuonj mondo medgi osara gi kwan atamalo 60. Magoha mane loso Mombasa wacho ni piny owacho osetemo keto mijing'o kod omenda makore lach e bero sekta mar somo, gino ma omiyo jopuonj owinjo remos. Jatend migao no ne otimo limbe e skund sekondar ma Changamwe kaachiel kod mano mabomu kama ne osida yanga gedo mar klese mageto lony mar somo mar CBC mar sekondar machakore ayanga higa manyien. If you want me to comment from my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable, because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget on education as we speak. Let us not pretend, and let us not play, in my manner, stupid politics. So there is no way. And you can take this to the bank. There is no way government can give teachers 60%. But you see now, I'm talking as a spectator.
that question should be directed to Dr. Nancy Macharia and the chair of Teacher Service Commission. Teachers are, of course, entitled to increment of salary. But in the whole of this continent, there's no government that is spending more money in education than ours. So perhaps what we should be doing is to ensure that we have value for money. Kawadhi nyime eni jalar Compton Kenya giotiko mar UDA William Ruto oyango ni obiro bedo e twak mar dayo dhojo lar Compton Kenya. Ruto motelo nyocha igalo ni nyalo leo moko chopo bang' kweth mar ng'ur ni ok gimor gi kaka itayo chenro mag keyo weche. Matimore ka ikruok koro oseketi makare ne twagno kendo jofwambo madhi keto josiasa ratil oseyangi kaachiel kuomgi en Yvonne Okwara mar Citizen TV. Chris Owino nigi lerno. Chieng' tich ariyo, tarik 26 dwe mar abiriyo higani, oganda jo Kenya dhi keto wengegi e wang' jowi ma pacho kae e winjo twak mar tipo e kind jolar tend piny Kenya e yiero mar dwe mar 8. Kaluwore gi oboke mane ogol kod aput matayo twak mar jolar tend piny e yiero ma higani, twak makamano idhi tayo e kidienje 2. Kidienje mokwongo dhi bedo kind George Wajakoya mar duond bura mar Roots Party kod David Waige Mwaura mar Agano. Twak makamae dhi chakore kind saa 11 mamidhiambo nyaka saa 1 mar otieno kendo idhi tayo kod Ken Mijungu mar KTN News kod Simitri Viatri mar NTV. Kochopo saa 2 mar otieno, lwasi mar siasa dhi chwakore kinde ma jolar tend piny Kenya 2 man kod mbi maduong' mar siasa e pacho kae dhi twerore. Jalar kom tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga dhi romo e pap kod jalup jatend piny William Ruto e twak manyalo loko kudho mar yamb siasa motelo ne tarik 9 dwe mar 8 higani. Twak e kind Raila kod Ruto idhi tayo kod Yvonne Okwara mar Citizen TV kod Eric Latif mar KTN News. Jolonyo weche mag siasa bende dhi yudo thuolo mar kolo kendo piedho weche ma idhi wacho kod ma ibiro wach kod jochung' 4 go ka chenro makamano idhi telone kod Joe Ageo mar NTV. E kindeno, apisi maduong' mar William Ruto mochung' ne weche mag yiero ma higani oyango ni ogai margi dhi chopo e twak makamano. I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate next week. He is ready for any questions. Kata kamano, kweth mar Ruto oramo ni twak mabiro nyaka los mana ewi weche machando oganda jo Kenya kaachiel gi miyo jochung' thuolo mar lero manifesto margi. We have therefore made a formal request to the Presidential Debate Secretariat to make public the time allocation to issues affecting Kenyans, including governance and integrity, agriculture, healthcare, MSMEs, manufacturing, housing, the digital economy, foreign policy, and so on and so forth. We must desist from trivializing such engagements and ensure that they live up to their expectations. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga osingone jadak ma hoho mar okak ni piny owacho mare biro chiro chenro mar gero yao mag Aror gi Kimwarer mane okwamo kaluwore kod wach mibadhi mane onuro chenro go. Kweth mar Azimio mane otero kisera margi counties 3 mane Omar Okak ochiwo singo mar chero chumi mar oganda makono. Jafwambo mar Eric Owenga ni kod ler mathoth. Kweth mar Azimio la Umoja noyawo badgi kawuono yo malach kendo ne gitero kisera e kaunti 3 mano Baringo, Elgeyo Marakwet gi West Pokot. Nochuno Odinga limo chenro mag gero yao mane ochan gero Elgeyo Marakwet mar konyo jopiny. Tunataka kuhakikisha kwamba maji imeletwa karibu na pale watu naishi. Maji iko ni shida kubwa sana, sio? Maji tutaleta karibu pale watu wanaishi ili wapate maji mzuri. Sawa sawa? Alafu pande ya barabara. Sasa wamekula damu 3. Wamekula Murui, wamekula Kamwarer, wamekula Aror, maji tatoka wapi? Kama mtu mmoja amemeza damu 3, kuna pali maji tatoka? Kuna pali maji tatoka? President Uhuru Kenyatta alikuwa na makusudi mzuri. Tumejengewa damu kubwa hapa naitwa Muruny, lakini pesa ikakunwa mpaka mtoni inakauka. Naangalia sisi namna hii. Niseme ama niseme? Wangapi nasema Baba Raila kuja tumalizie damu?
Kweth mar Azimio ahinya to jotelo makoni nosingo ywayo ombulu mudhuro ne Odinga gi Karua. Si wote tunapatia kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Si tumekubaliana hivyo? Baba, ile tunakuomba tu peke yake ni hii. Kwa sababu utafaulu, utakuwa rais wa Kenya. Tunaomba full implementation equalization fund ambaye mimi nimemsimamia hiyo regulations mpaka ikakuwa sawa. Hiyo tu tunaomba wewe baba. Full implementation ya equalization fund itasaidia hii community. Kwa heshima tupeane kura zetu zote kwa baba Raila. Kwa nani? Baba Raila Amolo Odinga. Odinga osingo kelruok mag dongruok e yore mopogore opogore ne jodak makoni. Tutaketisha watu chini yote. Na silaha vile vile tunasema hatutaki silaha iwe katika mkono ya raia namna hii. Maana kama silaha iko katika mkono ya raia, watu wanauana hovyo hovyo. Tunataka kuona kama kuna ulinzi ya kutosha kwa wale ambao wamepewa jukumu ya kulinda wananchi. Ili wewe ukienda kulala kwa nyumba yako, wewe una hakika kesho utaamka bila kuvamiwa usiku na kuuawa. Sawa sawa? Teacher Beach, Kweth mar Azimio biro tero kisera margi Trans Nzoia gi Bungoma County. Tinyimu kwa mpaka na wazee wanajua kuangalia nyota waone vile nje inakaa. Ama namna gani? Na mbona muambii majirani mahali nje inaelekea? Hiyo report leo itawafikia. Tuliongea na Uhuru nikamwambia bwana fanya juu chini, bei ya unga irudi chini. Si unaona jana alitoa tamsi. Sema sasa unga ni shilingi 100 peke yake. Eric Owenga, Ramogi TV, Chapraria, West Pokot County. Jalop Jalar Compton Pin Kenya kodotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua podogota gwenge mag Masawa kaka wuono nolimo gwenge Manyeri. Karua nyiso ganda ni wuoth maduoko chien nengo ngima chakore kendo ten Raila biro neno ni nengo mwandu mapacho ka odok piny ka giyudo telo. Jalop Jalar Compton Piny kodotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua kawuono nolimo jodak Manyeri kane oloso kod jodak go ewi ber mar biro luto ne Raila Odinga ombulu. Campaigns go ne ochakore gwenge ma Igwadhi manitiere kar chung'od bura ma Mathira kendo norumo Chaka manitiere kar chung'od bura ma Kieni. Masomo itakuwa bila malipo kutoka nursery mpaka university. Watoto wa wanyonge waweze kupata elimu kama wa wengine. Na tukisema ni bila malipo, si ile ya leo unaulizwa malipo kando. Mama na baba watakuwa nyapara wa kuangalia wafisadi. Tunataka watu wamekomaa, watu wanaweza angalia mambo bila mapendeleo na bila chuki. Na hiyo mikono ile inayofaa na kuinua hali yenu ya kimaisha ni timu ya Azimio. Egwenge mane olimo Karua no kwa Uganda mondo bio lutne Raila ombulu e yiero maduong' ko wacho ni Raila emanyalo biro reso piny Kenya imidhiero duto masani Uganda ni godo. Kama mnataka mtu hana urafiki na wezi ni huyu mama. Usipoajiri wale unaamini maisha itaendelea kuwa ngumu. Karua mane olimo gwenge go kotene kod jotelo mamoko mawuok Masawa mar piny Kenya no wacho ni mibadhi en achiel kuom gigo mathiro dongruok e pachoka. Mnamuelewa Raila Amolo Odinga, miaka yake yote amepigania wa Kenya. Mimi mnanielewa, mtoto wenu wa Mlima Kenya. Mimi unajua nasimama na haki yako bila kutingizika. Karua bende okwayo Uganda mondo go jotelo kogno kapok giyierogi kaluwore ni mago e jok mabiro golo paro mabiro tayo ngimagi kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kweth siasa mar Kenya Kwanza ne ocholo campaigns mar gwenge mag Nam Chumbi manyorik gi chako limo nyoro. Ruto ne olimo gwenge mag Tana River e kisera mar ombulu. George Bati miyowa mathoth. E kinde ni ma josiasa wuok oko ne dwar mar manyo ombulu, jalup jatend piny William Ruto ne odhi nyime gi kisera mare mar ombulu e gwenge makadho Nam Chumbi. Ruto malaro kom jatend piny gotiko mar UDA ne ochako gi bago romo gi jopiny e gwenge malamu kasingo mare eneno ni weche lo makono losi. Kama Kenya Kwanza tumekubaliana na viongozi wenu, hawa magavana, wabunge wenu, wale wote,
tumekubaliana ya kwamba vile tulifanya sehemu nyingine ya Kenya, tutafanya hapa pwani. Tutaweka pesa ya serikali tununue ekari 1,000,000 ili kila mtu ambaye anaishi kama squatter hapa pwani tumpatie ardhi ambayo tutamlipia kama serikali, kila Mkenya aweze kuishi hapa pwani kama vile Wakenya wengine wanavyoishi. Kaginyiso geno margi gi loch mar Kenya Kwanza, jokanyo mag Kenya Kwanza mawuok kadho nam chumbi okwayo Ruto mondo kik wiye wil kodgi kodonje telo ahinya kotenre gi weche mag lowo kod dhowedhe makono. Tuna matatizo ya umiliki wa ardhi katika kaunti ya Lamu, na natumai ukiingia tukishirikiana tutatatua hayo matatizo. Sisi tunafahamu uchumi wetu, kama vile mmeelezewa, fuo zote za bahari zinategemea bandari ndio uchumi uwe mzuri, na yale tumeyaona Mombasa, tumeyaona Lamu. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 tunapompigia kura William Samoei Ruto, pia tunasema uchumi wa bandari uwe katika mikono ya wananchi wa pwani. Bang' tieko romo e chula mapate Lamu East, kweth mar Kenya Kwanza ne odhi nyime gi kampen margi. Ne gitiyo kod thuolono e sayo piny owacho kuom duoko nengo mogo piny mana ka yiero koro kayo. Bei ya unga ilipanda juzi, ilipanda kitambo. Mumehangaika na maisha magumu kwa kitambo, lakini kwa sababu bado wiki 2 tupige kura, etu anasema wana huruma na wakazi wa Mpeketoni, wanashukisha bei. Unga ni mtego, si mtego. Jaod bura mar kaunti ma Laikipia Ketu Aroguru, ma bende oteno Ruto e limbe mare kadho nam chumbi, osingo oganda makono ni piny owacho mar Kenya Kwanza ema biro chopo dwachgi. Huyu William Ruto umemuona, na si ni mgwana kabisa. Hata tukimpa kura zetu tutamuona hapa. Tuko pamoja mpaka hapo. Wangapi wanasema ni William Ruto? Ruto osingo oganda makadho nam chumbi ni koyudo telo obiro tiyo gi teko mare kaka jatend piny kendo keto koke chik mar miyo jopiny ngima mayot kaachiel kod siro jopur e weche mag pur thurka. Tumesema sisi kama Kenya Kwanza tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha, na njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula, na kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Kaka odiochieng' yiero kayo machiegni e kaka josiasa medo chwalo singo magi ne jopiny ka geno maduong' en yudo ombulu makelo loch tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore gi yiero, duol matimo nonro e pacho ka Infotrack golo report mayango ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga mambi mare ntiere malach alwora madho nam chumbi moting'o kaunti za auchiel ka iluwe kod William Ruto mar Kenya Kwanza. Raila Odinga emotelo kod atamalo 59 ka iluwe kod William Ruto man kod atamalo 25 kata jatend Roots Party George Wajakoya ni kod atamalo 1. E kaunti makwale ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ni kod kwan atamalo 51 ka William Ruto ni atamalo 25 mar sir mar oganda makono. Kilifi County Raila podotelo kod atamalo 45 ka jatend UDA William Ruto oya bang'e kod atamalo 27. Pima peke kind Raila gi Ruto e kaunti mar Tana River kama sir mar Raila ni atamalo 42 ka Ruto ni gi 41. Sebedo kwatimo nonro kendo nyalo neno ni mar dho nam chumbi ni kata mag counties mag Mombasa region nye coastal region nye watimo kata nywa golo wik mokalo kendo nyochuno wa mondo mi wateme wanuoye kendo to nywa nuoyo mondo mi wang'ie ni to bende lokruok moko nitiere. Tadier wasaneno lokruok nywa neno kaka kao ranyisi mar county mar Mombasa migosi Raila Odinga nyok tim maber ahinya. To sani eneno ka mbi mare omedore gi atamalo 13. Kendo ka wang'iyo kuonde machalo kaka Tana River, kuonde manye migosi William Ruto ma en jalup ker nye ni malo,
sani koro Raila kendo nyembine oseidho malo. Kata kubedo ni gin mbagi mba nikech en atamalo 42 kuom 41. Mano okalo nyoche wik mokalo, wik achiel kene manonro ni okalo. Nyakora Ramogi bang' lipodno matero wayo matin waduogo kod weche mathoth kikidhi mabor. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga Eten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe?
Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Opak Ruoth Nyasaye, ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendani kaka skiza tune mari, di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Mo ma ichamo winjore obed matin ne atamalo 30 mag kwan mag teko ma ingo e dendi. Mae biro duoko chien okang' mar bedo kod pek mar del mokalo alama. George Juma, Kani Migori, ma Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Riwruok pinje Afrika oyango ni giketo wang'gi kaka itayo campaigns motelo ne yiero e pachoka. Romo mane okelo kanyakla jokanyo mag riwruoge pinje Afrika AU Komesa kachiel koda EAC giwacho ni gitiyo kanyakla kod piny owacho ma pachoka kod jokanyo mamoko maneno ni yiero mar dwe mar 8 time yiero mar kwe. Kamano bende gineno gigo manyalo chocho kwe kinde yiero kod okang' ma ginyalo kawo maneno ni kwe omedo bedo e pachoka. We have a very elaborate observation tool, the political parties agents checklist, which is a very elaborate observation tool to guide parties. What are you looking at when you go into the polling station? Of the conflicts that we have, and especially in Africa and also other places across the world, somehow are linked to disputes arising from political processes. And therefore, we also have a role as an institution also to contribute towards the stability and peace of this country. Because without that stability, then definitely other rights will not be enjoyed. For us, we are focused. We would like to deliver the election. We did in 2013, we did in 2017, and we are seeing something better. With your support, we believe that we are going to have a credible election, and we are going also to have a peaceful election. Riwruoge ma ok mag piny owacho e kaunti ma Siaya koro golo duondgi e wikruok ne yiero maduong'. Riwruoge go dwaro ni IEBC okony jopiny ng'eyo matut e wi chenro mar goyo ombulu mondo mi jopiny obed gi ng'eyo matut. Bende gidwaro ni duolno one ni yiero obagi e yor ratiro. Wang'eyo no gweng'wa kar kaeri ODM e party man kod mbi malach to ok ochuno ni japiny nyaka yier mana ODM. Japiny omi thuolo ne iluongo ni democratic right to elect a candidate of his choice irrespective of party mane ma ochung'ie. Ka watimo hama eri to wabiro bet kod kit telo maber, kit telo mabiro kelonwa dongruok. Waher mondo wakwa IEBC kendo wakwa jogo duto ma johera mar neno ni weche mitayogo kulwa kendo mitayogo pinywa ni dhi mbele yo makare, ni watem ahinya mondo watim ombulu yo makare makoko kobe. Kaka migao mopogore opogore wabende wadwa mondo wakel wiwa together mondo ka nitie issue moro amora to wa raise it, and then we have a discussion kod serikal kod agencies mege serikal mondo wa make sure no there is effort and there is mechanism kept in place to make sure that elections be peaceful, credible and democratic.
Gavana Makisumo Peter Nyang'nyong'o kotene kod jalupne Matthews Owili osidayanga manifesto moting'o lek mag dongruoge magichano chwalo ne jodak ma Kisumu County odiochieng' ma kawuono ponono ni obiro yombo kaka gavana margi e tielo machielo e yiero mabiro. Manifesto no mulo dongruoge sekta mopogore opogore kaka bero weche mag pur, thieth, alwora, somo, apeini, ohala kod mamoko. Gavana Nyong'o bende olero ni nyaka gitim machiegni gi jopiny mondo dongruoge go chop kare. Komachielo jopiny mane oyuore nyasi no ne ochiwo pachgi ewi manifesto no. When I talk about formalizing informality, you know informal sector by its very nature is informal. So people build without any planning, and quite often access to where people live also becomes a problem. And land use also is not quite often very efficiently done. So we would like to work with communities in the formal settlements in order to provide effective services like drainage, sewerage, roads, access roads and so on. Then there has to be planned habitation in such areas so that service provision can be easier and effective. En gima timore maler kendo neno ni governor nyaka donje tich o upgrade Kisumu the towns temantiere include the factories. Number 2, governor wacho maber ni ong'eyo ni chemelil moroni yore richo to onyiso ni mano okobichope mago plans mantiere go makendo kadhi mbele wabiro yudo ka ngima biro medre japur mantiere piny kendo wach mar niang' mapukore ndara nikech yore wa maricho biro bedo giko mok bitimore kamano kendo. That's why we are saying ni Nyong'o tano tena abich moro kendo anyang'o min mere Yerusalem. Kauke county ma Kisumu dhi county ma Migori, josiasa gwenge mag Awendo dhi nyime kod campaign mag manyo ombulu. Jokanyogo mag ODM kotelne kod jaod bura ma Awendo Walter Owino odhi nyime kod manyo ombulu ka bende ne gikwayo kwe kaachiel kod goyo ombulu sut ne ODM e yiero maduong' mabiro. Jaod bura ma Awendo wacho ni siasa ok onego kel sigu e kind oganda ma osebedo kodak kamoro achiel kuom higni mathoth. Kwayo makamano bende ema ogol kod MCA ma Ogwer Roslyn Ligusi ka achiel kod MCA machon ma South Sakwa Jared Osawa ma okwayo josiasa duto kod jogo ombulu mondo go siasa mar kwe kendo mariwo oganda. Mheshimiwa Raila ne ni area ka notemo nyiso ji nodwaro ni mondo miye joge. Apani Raila ng'eyo gimomiyo nokwayo ni omiye ogone ji skura mar 6 piece. Dhibedo ne mayot ka en gi governor ma nie party ne, dhibedo ne mayot sana sana ka en gi mjumbe senator kata women rep ma nie party ne, nikech Raila chiko osingo ne jo Kenya gik mabeyo mang'eny mamoko biro dwaro no los chike e bunge manyien, moko biro dwaro no loke chike moko mondo kochak tiyo. Loso chike gi loko chike gi nyalo bedo mayot ne jaduong' Raila mana ka en gi joge ma kokono ni watim kama to timo kamano. To ka wala binga wa party leader e ODM nitie kako biro dwaro ni watim kaka jo party. Ka wamiyo Raila jomok jo party to ka gin kucho en ng'ama ok nyal chiki, obiro timo gimohero, to kendo nitie kata possibilities ni ka en e yod bura kucho to ng'ama chalo opponent mar Raila ma biro bedo kata Ruto nyalo kawo ng'ata aina ma ja independent ni to miyo pesa. Miyo ng'eni ng'ama jamuoch kendo ng'ama bedo gi mirima. Wanyalo gombo kaka joma miyo mondo mi kwe obedi Awendo ka, nikech kaka koro wachiko yiero ni nyithindwa mitiyo godo mondo mi oiny jogo mamoko. Youths osebedo ka gibedo used gi politicians mondo mi oiny jok mamoko ka oppose gik magiwacho kata gik magitimo. Awakwayo joluo te dhodo nagi ni yie uru wawe weche mang'eny wamany Raila Amolo Odinga kura gi joge. Tikosopo sa tarik 9 dwe mar 8 to jowuok te kik wawach ni Raila osedhi. Jotendari tayo od bura Manyali Mombasa ogeng'one achije 7 ma itudo gi wach kuo mag simu kaachiel kod monj mag jodak e county ma Mombasa. Kamanda mar obila e od bura Manyali Daniel Masaba koni achijego ne ogogo ne ot moro mani Bamburi bang' obila luonda simu moro mane gimayo jawara moro bang' chade gi panga. Obila ne bende ojuko nyamburko mane achijego tiyogo mane gifwenyo namba mare, gige lweny machal ne gitiyo godo, simbe bura mag ong'we yamo kaachiel kod nyasore. Angaisha sana watu kwa kuwanyang'anya vitu vyao. Ili kari vile vile tunaendelea kuchunguza kujua ni lao ama lilikotishwa, kwa sababu ukiangalia ili kari vile vile namba zake zilikuwa zimekuwa altered in a way
imewekwa seltape ya black. Unaweza fikiria ni namba fulani, kumbe the real number sio ile umeona. Vile ninaongea hivi kuna simu 14 haswa ambazo zimekuwa recovered, na at the same time kuna ile simu yenye huyu alileta ile walimnyang'anya vile vile ilikuwa recovered, na panga 2 vile vile zikakuwa recovered, na vile vile wakapatikana na pangi, bidhaa vya kupomoa manyumba mingi sana, makasi ya kupomoa manyumba. Kuna ile toji inaitwa tracer hii ya akuchoma, akikusa hivi unaanguka chini. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Maruts Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Molo Odinga, Marazimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Maragano Party. Tunasema kazi ni nini? Code William Samoei Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Alia Beach Kanikoma Bay, Toma, Ramogi TV. Machiegni wadhi weche mag ohala. Jopur ma kwan gwenge 3,000 gwenge mopogore opogore kaunti ma Homabay yudo sir mar gige pur kawuok e piny owacho mamalo kaka yor jiwo chenro mag pur kod bende weche mag geng'o lal ma jopur osebedo ka yudo tok ka gisekeyo. Jopurgo kod jotim pith ne oyudo gige purgo ka okale bwo chenro mar piny owacho ma ong'ere ni Agriculture Sector Development Support Program e nengo mar $4.7. Moko kuom gige pur mane giyudo ting'o masinde mag dino bel, masinde mag kano yedhe, thiedho gwen kod ofuko mag pidho rech e kind mamoko. Wan gi thuolo man kende mar tero mbele program wachiel miluongo ni ASDSP, as Agriculture Sector Support Development Program, mosebedo ka konyre gi jopur ma Homabay County ka puonjogi weche mag value chains mag rech, value chain mag bell, to gi value chain mag gwen. Some of them are given some innovations which we need to carry forward, and we were supporting them by giving them the value chain innovation grants.
which we have used to buy for them threshers, which we've used to buy for them tarpaulins, which we've used to buy for them hermetic bags. These are used in the sorghum value chain. To ensure we don't encourage, we don't experience too much of the post-harvest losses. Challenge mar dino bel nigi lito mang'eny kendo ndalo dino bel ji nigi tuoche mang'eny kaka skin ma gigwanyre koro nikech wayudo machine ma dhi dino bel ago erokamano e log ruba odhi konyowa kendo dhi miyo tich bedo mayot. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanadhaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Machiegni wadhi e papa kweth mokwongo mag jong'wech mag piny Kenya biro wuok e pacho kod odiochieng' makiny